Kawadhi County manoma Migori lit kod luoro kwa familia more gwenge ma Raha e sub county ma Mabera kalore kod lal mar nyathi ma jadweche 5 mane ondhi kod jonjore moko adek mane bende monjo gi otieno ma tarik 20 dweni. Mi nyathino mokwal mong'ere kaka Consolata Nyamohanga ma jegni 19 wacho ni jonjore adek ne omonjo gi kar saa 3 mar otieno kendo goyogi kapok ne gikwalo nyathino ma wuoyi ma jadweche 5 kendo lalgo. Nyamohanga wacho ni ne ok giyango achijego manolal kod nyathino ka gikwayo piny owacho mondo konygi yudo nyathino ma jadweche 5. Jotinda rita kwe gwenge ma Mabera koteni kod jatend obila mar sub county ma Kuria West Cleti Kimaio wacho ni gidhi nyime kod timo nonro. Wakapiga keti na kuingia ndani ya nyumba na kuanza kutupiga marungu na mapanga, wakatunyang'anya mtoto. Sasa nilikuwa naomba mtusaidie serikali. Wakati hao watu walituvamia, nilikuwa kwenye nyumba, baba na mama na ndugu zangu wawili, tulikuwa tumeketi, tulikuwa tunataka kukula. Kwa nini serikali, sisi watu wenye tuko na hatuna uwezo, serikali haitaki kufuatilia mambo yetu? Lakini saa hii ingekuwa ni watu wenye uwezo, serikali ingekuwa imemulika. Nimeenda nimetangaza kwa DC, kwa DO, kwa OCS juu, sijapata usaidizi wowote. Sisi kama chief wa area niliripoti kwa DO, alafu nikaweka kwa ngao, alafu askari walikuja, tukaenda kupiga ripoti Mabera police station. Asubuhi yake pia walifuatilia, pia walienda wakaandika statement. En wach ma lita inya wageno ni biro tim nonro kendo